Weche mag tero mon koro sani koro osekum e gwenge go mag Kochia to moloyo ahinya e sub location manindo ma Kochia Central. Kaluwore kod jalup chief ma Central Kochia Migosi Tiko Olik, sani koro owacho ni jogo eko ma bende sani timo timbe makamagi eki osefwenyore ni koro gin joma chuo, ma bende moko kuomgi gin joma biro e gwenge go eko kendo e kindgi kod joma gitero, ma bende moko kuomgi chopo nyaka kama koro tho wuokie. Kuom mano endo ne owacho ni koro sani gibo keto chik mapek ahinya ne ng'ato ang'ata madwa tere e gwenge go mag Kochia Central mar mondo mi ochop kanyo endo kod oboke manyiso ni ok en jamahundu. Maendi ne owacho sama bende koro nitie familia mathoth ahinya sani koro kalo e weche machalo kamagi, kendo bende nokwayo oganda mathoth mar mondo mi obed ka koro loso kinde ka kinde e udi kuonde ma ji odakie. Gender-based violence ne wasefwenyo ni entiere, to gima ne wayudo ni nokele ahinya en wach ma pod jowa ni godo mar ter. Ter jowa pod omoko e wach mar ter, to joma tero gi ok gin gimoro mabedo formalized maber. Ng'ato biro tero to kiny owuok, ng'ama chielo donjo. Sama ng'ama chielo donjo to ng'ama biro ni, ng'ama donjo manyien ni, ne ng'at cha pok no riembi no pok omi red card malong'o. Koro samoro ka gibiro samoro girado, gwenyruok nitiere ka ji gore ka. Mano emomiyo area wa kan waselando ni jater moro amora koa kamoro nyaka obi gi barua manyiso wa no ng'ama ber ma ok nyal hinyowa, nikech wasenono ni joma biro terogi ema samoro goyo mondwa gi, gin ema samoro gigoyo nyithindo, kendo nitiere kata jomoko mosetero modifile nyaka nyithindo magitero minegi. Koro wasewacho ni kata obedo ni en ter ni ng'ato tero ka giloso ken gi ji ariyo, to our office must be involved mwang'e ni ng'ane motero ng'ane, to bende wan bende watemo ni gino kik bedi. To nikech tuo masani ni bende en gima wa discourage kabisa ni mondo ter kik bedi, to nikech osebedo culture, en gima koro rumo mos mos, ok wanyal tieke dichiel, to watemo nyiso jogewa kabisa ni nitiere disadvantages mag ter mang'eny moloyo advantages. Onge jomo osebiro to ma discourage ji mang'eny ni Kochia wa ka koro kwadware wach mar ter, nikech wang'eyo ni mondo mi idhi om barua ni dwa tero en gima tek ma wang'e ne wawacha wacha kwa ng'e ne mano gima tek ma ng'ato ok nyal kelo lwa barua ni kelo lwa barua ne an ba barupa madwa na ter.